FKF e kaunti ma Kisumu ne ochako ayanga lig margi odiochieng' ma kawuono kama bende nyithindo giko kata rowere manitiere e bwo higni 10 kod higni 13 biro dhi nyime koda tuke ma kamaendi. Ka bende kakileronwa koda jafwambo marwa weche giko mago mag tuke Fred Mayaka. Koro ne to yango ni tuke ma kamagi ne ochaki e skund primary nogo mano makunya medore gwenge ko mag Kisumu East. Kaka yore bero kendo ting'o malo tuk adhula e kaunti ma Kisumu, FKF Kisumu County Branch obedo region mar adek e chako lig noero mar rowero ma higni e bwo higa noero mar 13 kata under 13 maendi bang' Nairobi koda Machakos. Dickson Ochieng, an coach mar Mamboleo FC. Youth League ni omo gik mang'eny manya konyo nyithindo gi, kaka sani ok inya ng'e gima nyathi nya bet dala katimo. Koro kaka waketo gi mpira kae gi bet kamoro kanyakla, gik moko kaka tiyo gi gik moko maricho manya ketho ngima gi ok gitigo. Koro Youth League ni kaka omno osebedo kendo bo konyo nyithindo gi gibo bet busy, at least ok inya timo gik moko ma oseketho nyithindo mang'eny e community gi. Attend youth sub branch noero mano ma Kisumu East Migosi Makodera osiro lig makamaendi ka bende wach makama otiele koda jakom mar George Riaga. Sama nyithindo loro yudo ka nyithindo nyalo donjo e timbe maricho. Koro watiyo gi this football kata sports mondo waket nyithindo bed gi timbe mabeyo e alwora ma wantie. And 11 and 13 wasakuwa wakiwachwa nyuma. So far FKF huwa tuna concentrate kwa 13 and 15 and 11 wasakuwa nyuma, but it's good to identify the talent wakiwa wadogo at 10 11 there. FKF Kisumu County Migosi Kennedy Ouma opoya ahinya kaka chenro mag adhula itae kaunti neri ma Kisumu, kendo maino man gin go maduong' en mar neno ni Kisumu orienyo weche go mag adhula. Bende jonyuol ok oweyo chien e bere were go eko mag rowere matindo. Gima momiyo wadwa bedo gi youth under 13 mokwongo wadwa identify talents earlier enough mondo waketgi e FIFA Connect. FIFA Connect ni nyalo miyo at least what track these players mondo finally coach oknene timo tijino. So with the time kakolo player ni dwa move into a higher league kata dwa yudo greener pasture somewhere, to wang'eyo ni a player ni no a particular team, and therefore development fee nyaka duogne that club moloyo mopogore kaka nichasebedo katimore ma coaches madongo biro Kisumu ka kawo players to dhiga kamano to gidhi giuso to gin magi benefit. Ndo nikech nyithindo matindo pod gin e custody mar jonyuol gi, wan ga gi gimiluongo ni parent consent form ma janyuol commit ni en oyie mondo nyathine obiro involved in this activity. Because without that, to it is against the law mondo ikawo nyathi janyuol mapoko chopo 18 years and above mondo involved in activities like that. So nitie regulations mawatiyo godo mowuok e national office may require a parent mondo sign consent letter ma authorize nyathi coach mondo koro tii gi nyathino officially. Kwayo maduong' koro en mar neno ni jogo eko manyalo konyo e ting'o kendo siro tuk adhula e kaunti mar Kisumu mondo mi owuog oko e siro rowere gi eki matindo. Ne Kala TV, an Fred Mayaka.